kamano. Penjo na mana penjo motelo cha. Yes. Kinde koth gi kinde chieng' edi thuolo maber ahinya ka ng'ato gedo nikech awacho ni ka koth chwe ng'ato biro wacho ni onge tiende olo pi mondo ot tuo motegno nikech koth biro olo pi. To ng'ato bende wacho ni ndalo chieng' maber nikech kiolo pi to koro komakore gi chieng' cha to koro tuo maber. Kaka jalony en kinde mane? Samoro ng'ato nyalo wacho ni an nachako gedo taweyo sani. Samoro nitiere ng'ama ne gedo to wacho ni wawe ane odni mokwongo nyaka koth rum. Ng'ato bende samoro nochako gedo kata pok ochako to oriewore gi sani mondo mi oged sama koth chwe ni. Inyalo wacho ang'o? Kindegi anyalo wacho ni nitie mane moro ka moro nigi berne gi rachne. Yes. Koro wachak gi mar chieng'. Chieng' sami gedo ndalo chieng' mokwongo gi rachne anyalo wacho ni itiyo gi pi mang'eny. Nikech ing'e ni ot kata simiti gima miye teko en pi. Samoro gedo kama pi tine. Koro nitie jomoko miyudo ka tindo pi. To oketim kiwaring moromo. Mano disadvantage mar gedo ndalo chieng'. Advantage mar gedo ndalo chieng' manyalo wacho ni in gadieri ni time dibed adhiad to nikech ing'e ni gedo wachako gedo kinyi nyaka odhiambo 8 to 5. Mayudo ni you are not onge interruption kata ng'ikni moro mobedo e diere. Ibiro gedo maber.